Piny owacho kokalo e aguch omenda mar ngafu e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar jolo rowere mani kod dwaro mar timo tiegruok kaka derepe mondo gibed gi lony manyalo konyogi e chuko thuolo mag tije. Chenrono geto rowere mane osetimo penj mar klas 12 to ok nyal dhi nyime kod chenro mag somo kod mane otimo penj mar klas 8 to ni kod dwaro mar timo tiegruok mar bedo derepe. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda maloso e kinde chako ayanga chenrono e kar tiego derepe ma Samtek okoni rowere maromo 120 e kauntino dhi chako tiegruok margi e tielo mokwongo mar chenrono. Now when we go to this akao nyithindwa mamoko timo klas 8, moko timo form 4, moko fees notamo, taneno ni kik gibe dala giwuogi mondo mi gidhi e training. Adwa confirm kawuono ni wan gi over 120 students machako training margi. An kaka ja project planning asegoro framework mar the launch and the training process. Nikech ang'eyo weche mag 2/3 gender rule, ang'eyo weche mag gender balance. Atemo jiwo nyithindo manyiri tamor ni e jiwogi kendo luongogi. An gi nyithindo 3 moko pok odonjo ka manyiri ma bende dhi chako driving. Students magwa wadhi miyou training mowinjore kaka osebedo kwa timo ne kuond mamoko bende, the same program bende dhi timore Ndhiwa, odhi timore Homa Bay, odhi timore Rangwe, odhi timore Kabondo Kasipul to gi Kasipul bende. And the same training and with the good qualified instructors ma wan godo kaeki. Kwa setimo training 2 months, warito driving license, kwa seyudo to wang'eni wadhi duong offices mondo mi wayud tich. Koro ko because tich koro gwen. Jok ma osetiko school lakini kama opportunity onge gima ginyalo timo, maybe school notamo ng'ato fi notamo ng'ato tiko school. Taneno ka program ni dhi konyowa mang'eny gi opportunity wabiro yudo tich kwa setiko